Mano mar Silva e piem mag piny ngima e mita 1000 Daniel Lebenyo kod Brilliant Chepkorir joloch e ng'ado kor gwenge mong'ere kaka National Cross Country motimore kawuono. Lebenyo notieko kuom dakika 30 nyiriri 48, Nixon Koskei otieke thuolo mar ariyo gi dakika 30 nyiriri 52. Chepkorir noloyo kor kamine gi dakika 34 nyiriri 29 kiluwe gi Maureen Chepkoech kod Stacy Ndiwa. Chepkorir noyie ni piem ma kawuono ne ger mokalo kaluwore gi chieng' mager mane rieny. Owacho no geto dhi chung'ne Kenya e ng'wech mag laro simbo mar piny ngima. Na prepare kwenda half marathon but sijaambiwa ni wapi, but very soon. Leo nilikuwa nimejiandaa since kitambo. Nilikuwa nataka ni join nationals. Na nilikuwa nataka niwe national champion, nikuwe a national champion, but sikuweza kufaulu. Nilikuwa position 2, but tena nashukuru Mungu.